sekta masomo imiyo jatend migawo mamokotomo somo. Kiyudo ka ng'at manyogol chande nye en diyo machon manyiluongo ni machogu. Sani okenwa okil kamaloka miluongo ni migoso Bragamba. Koro jogi kobiro to chako ga puonjre gik manie sekta masomo. To kedo mantie ni nikech adongo gi jok momation kaka sosion girigo. Nosewewa gi one tool mwatiyogo ma oket nyaka e constitution e katiba mar Kenya. Katiba mar Kenya kowacho ni ka wase fail to agree to disagree to kara koro gimodong en ng'anyo en tool ma sirikal nyalo winjo. Koro wacho gik mano trigger ng'anyo ma jopuonj en gik pesa manoko biro dwe mar aboro ni. Pesa gi ma wacho ni kinyalo chul gi dwe mar kawuono kapok ochopo dwe mar 9 to jopuonj dhi e class. Medical cover wasegoyo koko. Ok inyal wacho ni jopuonj kik bed gi medical cover maber. Career progression wacho ni wagol career progression wabed gi schemes of service. Jo junior secondary gi ondik tich. Magi gin irreducible minimum. To ng'ur to ng'eny. Nitie issues moko mwang'urie ma pod wayie bet piny gi sirikal mondo omiwa timeline mar affect for the sake of jo class 12 gi. Sirikal nong'eyo ni skul idhi yaw. Sirikal nong'eyo ni jo class 12 dhi timo penj. To gitamo migolo duol mar ndiko jopuonj tamre chulo jopuonj pesa manono bedi chulo gi mek CBA to ging'eyo ni jopuonj gi dwaro dhi e skul. Ging'eyo ni jopuonj gi dwaro tero nyithindgi e skul. Koro kik wang'i jopuonj kaka gin jomoko kaka robot moro ma are not in touch gi reality. Gima watimo ni en mar konyo japiny, en mar konyo janyuol. Otherwise sekta masomo ka ngodhi okethre to se generation ma future dhi kethre. To seche mwawuoyo kodi ni ok wanyal solve issues mek Kenya koko wuoyo comprehensively about comprehensive schools kama JSS maluongre ni Mogul puonje. Nikech Mogul cha puonjo nyathinda kikawo jakwano ni koro puonjo swayo. Nyathinda bro wuok ka en half baked to penj chande be nyogol. Janyuolo nego penjre seche ma penjo gol cha. Seche ma nyathine obiro gi report card manyiso ni achieving expectations, approaching expectations, overcoming expectations. Obro ng'eyo nadi ni nyathini timo maber kata marach. Koro nyaka wachak conversations. Ng'anyo mar kupet ni conversations mwachako. Lweny mkuichako lweny nyaka nitie jok manigi doubts. Doubts oken kata kwa jo piny kende. Doubts nitie kata sekta wa masomo kae. Emiyudo ka waseneno ni jomoko pod dok e skul puonjo. Koro mae emineno ka branches moko kata Kisumu nyalo dhi ba kwer jopuonj go ni yawa. Mae lweny to lweny ni dwaro ji te mondo wabed together. Kata Yesu nentie gi jo andhoge. Andhoge go will always be there. To seche mangi medo msara ok bi wach ni jo andhoge kende momedi to moko gi ok medi. Koro jo andhoge go be nyaka gol gi ga kamoro ba gol gi ba nyisgi bas ye mwenge gi ni lweny ni is bigger than chai mopoto midhi ma de safrum cha gi kuon gi gweno mobedo Friday sa lunch cha. Ni mago e mati prince punde moko kata HOI koro tiyo godo mondo oketh godo ng'anyo. E secondary ka en worse than primary nikech chiemo berga e secondary moloyo primary. Emomiyo ng'anyo mek secondary jogi noko imagine ni post primary kupet nyalo timo ng'anyo ma serious. Koro pod wakwero gi kawuono wan kaka kupet watimo gimiluongo ni monitoring. Kwa yudo japuonj to wagole agola mos ni yawa ibiye kodwa i demonstrate kodwa to we nyithindo go nikech wabende nyithindo wanie utewa. Ok ni watimo ni waketho skul. Onge gimose keth e skunde go. En mana peaceful demonstration ma is protected by the law. Koro ka watimo gima otime katiba ng'ato ok nyal wacho ni wadoga kata TSC oringe doho to ging'eyo ni kama